Director General mar Kenya Maritime Authority Migosi John Omingo okwayo jogo modak koda jogo eko matimo ohala e Dho Nembe mondo otii koda thuolo ma yudore e nam e yo makare mar bero ngimagi. Kanoloso koda od fwambo marwa e boma ma Kisumo, Migosi Omingo ne ojiwo jogo duto madegomb timo ohala e nam kod jogo makelo mwandu kawuok oko kaachiel koda jogo magolo mwandu oko e yor nam mondo okaw thuolo makamano kolero ni gisetudore koda migepe mamoko kaka Kenya Coast Guard kod Maritime Police mar neno ni Dho Nembe kod arita kwe kod Lwasi Makare mar timo ohala. To kumachielo branch inspector mar migaonero Migosi Onyango olero ni gisekawo okenge mopogore mar neno ni nam Lolwe konyo jogo eko modak e alwora mare e yore mag dongruok. Kokwayo jogo eko duto modak kendo tiyo koda pi mar nam noero mondo oneni girito ler mar nam makamano. Ka bende okwayo jolupo mondo oneni giluwo chike matayo lupo mane oketi koda sirikal mondo okony e nyayo dongo e rech e nam noero. Ka nyawadgi Mikai Pauline Akwacha bende noduoko erokamano ne migao mar KMA kuom puonjo yore manyien kod gigo matimore e nam ne jogo eko matiyo koda nam noero. Mikai Pauline bende ne okwayo sirikal mamalo mondo olos port ma Kisumo e okang' machal kaka port ma Mombasa, kowacho ni mano en achiel kuom social amenities mabende yudore e boma ma Kisumo, mabende biro kelo thuolo mag tije ne rowere kaachiel koda wakeini. Maduong' ahinya en ng'eyo kia. Maduong' ahinya en kia. Ok ing'e ni in gi pi to pino kelo mor mang'eny korka joma biro limbe madwaro ni mondo ne nam. Mano ok watigo maber. Nikech nambwa ni yudo kuonde moko mabeyo man gi kite madongo man ka paka biro pi maler kabisa. Ma kata kolose gimoro maber to ji nyalo bedo gi mor ahinya mar biro mondo mi pesa wuog kuondego mar neno. Mar ariyo en wach mar rech. Rech ka okwal timo mpango mar weyo rech mondo mi onyuol madongi. Mwa bedo gi control maber, watiyo gi nede mabecho becho. To rech lal. Rech oselal mang'eny ahinya. Sani ondwa buok nyalo yudo nam ka. Ne en fulu ma ji ohero kabisa. Sani onge nikech yo mwamako wamako nyaka nyithindo ma odhi morumo. Mokwongo nyinga Jeremy Onyango, an branch inspector ma Kenya Maritime Authority. Pollution, wan kaka Kenya Maritime Authority, anything madhi chido nam, mano touch our heart. Kapod ni oko we may call upon NEMA, to ma odonje nam, to Kenya Maritime Authority, kata mana luoko lewni ma ji wage mier is illegal. To mane umiyo Kenya Maritime Authority no bedo namba achiel kuom kawo kaka an mawuoyo kodi ni. I was the tour commander mar East African Secretarial Council, mondo oyaw Mbita Causeway, mondo the Gulf o breathe. Kendo nachako kodgi Kichinjio, wadhi dinga Water Point, abaro kodgi Kindu pia, Homa Bay gineno pi mamon tuomo. Mwachopo nyaka Mbita. To Mbita na confine gi ka ging'iyo Gulf, ka loko gi kocha, to gikoni same Lake Victoria, koni yes, kare gidi is coming to adieri. Wan kaka joluo modak e dho nam, cash crop wa mwang'eyo pile en rech, ohand rech mwang'eyo ahinya. To waduoko negi erokamano kuom puonjowa gi nyisowa yore manyien mobiro. Waduoko erokamano ne President marwa Uhuru kaachiel gi Prime Minister Raila Odinga kuom neno ni port ochung'. Port mosebedo kotho kuom higni mang'eny, kendo koro gik kama waneno ka tich tiyore kendo wang'eno biro yawe. Wakwayo port, joport ni wabende gimed jiwowa mondo port obede kaka port ma Mombasa, ma mende madongo donje to mine bende yudo tich. Wadwaro ni bot matindo bende omed biro karinge nam ma ji nyalo timo go tour. Miwuok go ka tichopo Misori, tichopo Kindu, tiduogo titing'o nyithindo to udhi ubayo tiduogo. Nikech gik kama ji jonyie korineno mana nyikwayo. Ka Nyasaye okonyowa gi nyikwayo, wakawo nyikwayo bende wadhi go bayo. Mok ni wadhi Nairobi, wadhi Mombasa.
koro wane giwa wawegi e pinywa, nikech wan ga lot of tourist attractions kata the beaches to kwanyal chope nikech transportation mar nam manyo chopo wakanyo onge, to sani waneno kobiro